Gi campaigns mang'eny ndi, higni mang'eny. To kaka nyamera wacho ni, nitie gik mang'eny mamiyo pod anyalo wacho ni adieri man duk, mine to pod, ka wasetimo gik mang'eny to pod wan mabor. Kaluwore gi weche telo mani telo mar siasa. To nikech iyudo gik ma nyiminega wachogi, gin gik ma ka in e party eka you can feel them. Ka in e party eka you can feel jealousy ma nyimine wetegi nyalo kedo kodi kowinjo ni imbe idwa ni mondo imany kom. Koro in e in agenda, ok odwa ni yud, gidwaro, meaning niya, gidwa ni kaka noseyiergi no, gin anene elite club. Ma koro mine moko kik donji. To elite club no gilose nikech gi target gik moko. Ing'e ni kutin, to gik monego miu ng'eny. To koro uyuto ma mang'eny. Koro gidwaro ni gi oko to giwacho ni nyaka wabed mang'eny. 2/3 gender. Kendo giwacho kaka mine hinyore. To kidhi e political party, to en moro ni joma dwa yanyie e social media. Kidhi e political party, en moko dwa neno ni omiyi kata lemo moro matin kata e political party. Omiyo kata wan wawuon, we must introspect ni wa behave nade sama koro telo nitie. Be wa prop up nyiminewa, koso wan ma kendo wa make sure ni wanyonogi maonge gima ginyalo yudo. Kaeto nitie weche moko mang'eny kaka weche pesa gi weche ma ni sama idwa mi ng'ama miyo gimoro to nitie chuo ma very disrespectful maparo niya ni mama en kibedo kode kende eka inyalo miye gimoro. To mago timore e political parties. Koro ng'ama nyalo maber kata ng'ama nigi lony kata ng'at manyalo konyo oganda iweyo nikech ok anyal timo gima chal kamano. Koro iwacho ni kochuno ni abed gi ng'ani to kare we aweya abedi. Omiyo iyudo ka joma ok olony kata joma onge telo ema yudo gigo. Nikech nitie joma oyie timo gik machal kamano. To adwa ni mondo awach niya, ker ma wan go sani osetemo ndi. Kendo iseneno kata e party mar UDA, mine oyudo kombe mag governors nikech ker ojiwogi. To kendo ker nowacho maber, notiyo gi wach moro niya, mine okaw, ok migi nikech mine nyalo. Koro mine nyaka bed gi chir mar kawo gigi. Wangari Maathai nowacho niya, gik democratic gains gi ok miwa, wan ma nyaka wakaw. To kata ka waseyudogi, we must work hard to make sure ni gigi timore, bedo implemented. Kuwegi kanyo ka gima, ka machungwa muweyo aweya kanyo, to onge gima bro timore. Omiyo nyaka wabed gi chir. Adwa ni mondo ajiw nyaminwa ni niya, gimi ineno no, kinenori e Senate, to meda meda dhi e Senate. Ng'ato kik buogi. E thuolo ni duto ong'e maber joma mine nitiere kapok adhi e kaunti ma Kisumu mondo arang ane kata weche gi mag population kod kwan joma mine gi joma chuo kama gintiere gi nyalo manyalore kar ka. Penjo mana penjo moro mapiyo kar ka. Daktari, ka in e constituency ma Dina kata kar chung' duora ma Dina ochung'e, idhi gone Dina ombulu nikech en ng'ama miyo koso nikech sera ma entiere?